through that process. Jopur e kaunti ma Migori ojiw mondo oti kod lony manyasani mondo mi giyud nweng'o mabup e kinde ni mantiere lokruok mar kor lwasi moserocho chenro mag pur e piny Kenya kod pinje malibamba. George Juma nigi ler mathoth. Nyasi manyiso chenro mag pur mopogore opogore kod lony manyasani ma ijiwo jopur mondo koro tigo mondo gimed nweng'o margi. Nyasi mane obagi e alap mar Rongo Stadium ne oywayo jopur mopogore opogore kod jolony mathoth. Jopur moting'o rawere matimo chenro mag pur mopogore opogore ne onyiso kit pur mopogore opogore kod kothe matimo maber e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Now, if you check our climate is very much unreliable, very much unpredictable. You can't rely on rains. So if you do these irrigation systems like drip, you go off season. When you go off season, that means you will fetch high demands. As the FAO, we remain extremely committed to working closely with the government of Kenya, the county governments, farmers, research institutions, other development partners, and even the private sector to promote sustainable agriculture, food security, climate resilience, and inclusive rural development. We still have a lot of money that remains in the NAV CDP accounts that have not been claimed because our farmers are not saving. Our farmers are not joining the circles so that you can be able to benefit from the matching grants. Jatend migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda kod Tito Arunga matewruogno mar Food and Agriculture Organization e kinde twak margi ne ojiwo jopur mondo oti kod lony mopogore opogore manyalo miyo giyud keyo maber e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Therefore, they call for innovation, collaboration, and investment. I am encouraged to see the impressive participation of the exhibitors. I think there were over 40 exhibitors that we have. Migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda ne owacho ni tend kaunti ma Migori oseketo okenge mopogore opogore ma oting'o ndiko jogo machiwo puonj ne jopur mondo koro konygi e medo keyo maggi. We have been able to increase the number of our extension workers by nearly 65 new extension workers that have been recruited during Dr. Chilo Ayako and Musenda's tenure in office over the last three and a half years or so. Nyisruok ni mar kit pur kwanda were mathoth ne oyangore ni osedonjo wechego mag pur kaka ohala e kaunti ma Migori. Shoma kamae daher jiwo kaunti ni kaber to gikete kata bang' dweche moko adek ma kendo kelo yudhe machiegni ka giwinjo shoni ni kamoro odhi oneno gimineno gi wang'i yot mondo itim moloyo mopimni kata miwinjo. Given a mandate to train 15 youths from Kuria West on horticulture farming. So as we are speaking, I've got 15 trainees as a courtesy of Nyota funds, and they are getting something out of it. Ruth Akoth matimo pur mar alode manyachon mabende ong'ere kaka kienyeji e gweng' mar Oyani e sub county ma Uriri wacho ni en kod rawere mathoth oseyudo nweng'o maber ka okalo kuom pur mar ohala. Aher mondo ajiw yudhe te manie Migori County ni wadonjure pur en gima chudo mapiyo. Wawe rito ni ondikwa wadonje pur. Jopur bende jiwo mondo koro ti kod kothe manyachon kod yore manyasani kod manyachon manyalo miyo giyud nweng'o maber e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi. Nigi olembe kendo wan gi yedhe, wapuro yedhe to golembe. Kasto kendo wapuonjo jopur e weche mag loso mbolea kendo weche mag pitho, weche duto te matimore e puodho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano nyakwaro Ramogi kuom medo kete Ramogi TV wadhi yweyo mokwongo.